Sa an George aoko. Komachielo en riwruogno ma rango weche mag yiero pachoka mar ELOG, mano the Election Observation Group, ogolo lipot margi ewi yiero madundo manyiso ni obagi pachoka tarik 27 dwe mokalo, kama bende gi mulo moko kuom weche mag okoni nokodhi nyime yo makare kinde yiero no, ka achiel kuomgi kata moko kuomgi gin tulo manoneno motelo ne yiero madundogo e kuonde chung od buche moko kaka Malava kod Kasipul, ka achiel kod asoya mane imiyo jolut ombulu. ELOG kokalo kuom jatend sekretariat margi mabende en coordinator mar riwruogno Mule Musau wacho ni magi gin timbe manyaka koro IEBC one kaka nyalo geng'o mondo mi oganda jo Kenya obede kod geno ni yiero maduong' mabiro ma 2027 ibiro tae lwasi makare. ELOG wacho ni tulo motelo ne yiero madundogo koda ka odiechieng' yiero ka achiel kod weche mag mibadhi ma giwacho ni nogo tiach kata nogo tach yiero no gin mago ma bende koro miyo oganda jo Kenya bedo kod kibaji, ka bende duol mar IEBC dibed ni osetimo ikruok makare ne yiero maket kod mago. ELOG recognizes that elections are not merely technical exercises. They are political processes that require robust safeguards against any form of interference. And in this regard, we feel that IEBC failed to adequately address systemic vulnerabilities and external interference that undermine the integrity of the electoral environment. In particular, we wish to draw attention of the nation and other stakeholders to a number of issues. Number one is the verified cases of electoral violence. Reports indicated clashes between rival supporters in Kasipul, in Malava, in Mbeere North, in Nairobi, and in Machakos. All this during the campaign period, which was fueled by allegations of monetary inducements from different political camps. Further, it was observed that opposing political camps often clashed, as was seen in Kasipul and Malava constituencies. Our observers were harassed even in Kariobangi North, where a rowdy crowd barricaded the vehicle of some of the observers demanding cash. And ELOG is therefore concerned that in many of these violations, the security officers did not take decisive action that would have mitigated the situation. Kakore jakoma mar ELOG Victor Nyongesa wacho ni IEBC nyaka koro tim ikruok makare mondo mi oganda jo Kenya obed kod yie ni kochopo 2027 yiero maduong' to chochni maket kod manyocha ne oneno e kinde yiero madundogo tarik 27 ok bi bedoe. Political parties and the candidates adhere to the Electoral Code of Conduct at all times and ensure that the same for party members and aspirants under the party ticket. Political parties, just like the IEBC, have the power to disqualify candidates in breach of electoral rules, as well as the code of conduct that the parties commit themselves to. Uphold ethical campaign standard by rejecting bribery, coercion, and disruptive conduct. Work with IEBC to ensure that party agents are properly accredited and deployed into the designated polling stations. Magitimore kinde babende riwruogno makedo ratich oganda mong'ere kaka Vocal Africa bende koro wacho ni gibiro chopo e doho ka gi donjo ne duond burano kata duol mar IEBC ka achiel kod duol mochung' ne kedo gi mibadhi e pachoka EACC kuom rem kao kang'. Ne moko kuom jogo mabende ne odhi ataro kod chike matayo yiero chutho to yiero madundo manyocha ne obagi e pachoka tarik 27. Jatatije maduong' e riwruogno mano Khalid Hussein wacho ni duol ariyogo mano mar IEBC kod EACC ne orem kao kang' kaluwore kod moko kuom neno mabende no osechwalnegi e wi moko kuom jochung' mabende no kowinjore bed ni dhi nyime kod laro kombe mopogore opogore e yiero madundo onogo. The by-elections revealed a country sliding towards electoral chaos, where violence, bribery, and misuse of state power dominate the democratic space. Let the country be warned that if immediate action and reforms to curb violence and electoral malpractices are not undertaken, Kenya risks a highly unstable, unsafe, and violently contested 2027 general election. Komachielo en jatend duond